Nancy Kigunzo mabende ong'ere kod nying mar Mathee Wa Ngara ma itudo kod ohala mag yedhe mamero ji ne ochwal e doho mawinjo buche mag yedhe makelo mere paw ndeke ma JKIA bang' obila mag okwach kich ndhiye odhiambo manyoro. Kigunzo ma en achich e wi ohand yedhe mamero ji mane obila omako e kar dak Mangara wachore ni osebedo katimo ohalano kendo osebedo rameny mar obila kuom ndalo buora. Kata obedo ni okinde mage kotelnegi kod Dansan Omari ne dwaro mondo miweye kod Rambun, jal buche dono Njeri Thuku ne ok nyal ng'ado wach e wi Rambun kendo golo chik mondo geng'ne nyaka kiny ma ibiro winje kwayo mar kabende inyalo weye gi Rambun kata ooyo. Kigunzo en achiel kuom achije mamoko ma koro obila osemako ka itudo kod yedhe makech makelo mer kod omenda mayo Sh12 million mane oyud kokan e ot moro e kar dak Mangara e kaunti ma Nairobi. Both sides have made submissions, referred to the law, and cited authorities that the court needs to consider in order to deliver a ruling. The court thanks the advocates for their industry. Additionally, the court has one other matter to deal with that is being handled in camera. For this reason, and in order not to rush through the ruling, it will be delivered tomorrow morning at 9:30 a.m. The respondent to be detained at ICD police station. In view of the fact that the matter is now live in court, the court reminds all